e mbui mag sirkal mag yudo huduma mag sirkal. To ka sirkal manyien odonjo, gimonengo gikwong ging'i according to me en ni mane gisedhiro ne jopiny ka be osechope konde duto mag piny Kenya, kendo be jopiny yudo services go kaka ne owinjore kata kaluwore gi paro mane sirkal manotelo negi nigodo. Kowuok kanyo eka ginyalo nono nonro matindo tindo to giwacho niya, kata obedo ni jopiny yudo konyruok e services gi e mbui, to nitiere gik mang'eny ma pod geng'o ne jopiny mamoko kuonde mopogore opogore. Gikwongo gidil gi mago kaeto eka gikelo manyien. To gimwaneno ka en sirkal ma hell bent on kelo gik manyien lilo, to ok ginon ni to manyo osechak kel ka be jopiny yudo konyruok kaka ne owinjore giyudi. Kane migosi mane oseweyo kom no Farida okelo wach mar ardhi sasa, jo Kenya pok ong'eyo nyaka sani Cleophas ni to ardhi sasa osekonyo ji adi, to pek mane ma jo Kenya nigodo ka gidonje platform no mondo giyud services go. Kaka olos mago to wawacho ni koro wasetiekore gi ma, kendo jo Kenya ni thuolo kendo gin gi geno ni ma osegika 100%. Koro wakelo machielo kaka sirkal manyien. Mae gima pok aneno, sirkal ni chal gima ok odwa kelo ma gik manoseketi ok odwar ni mondo ter ne jopiny mondo ochopa 100%, mak mana ni gidwa